Ndio machalo nyakora mgajuang marwa kechendo ni maratile no dunyo apilza ipoyo kwa dek dueno marangwen iga margana rio kwa dek kwa iko ni mathoe chendo ni maratile nyakora mgajuang mana kaka pile ngiyo ni wantere koda kidie njario marchelo ni makuongo wa iko ni weche Manyien eka bange hano be kanyo gitwak maratile dikelo kanyo gi George Bati wende angne bedo do widi majasiasa angne welo Kenya kwanza kaito bindang ni gibe kanyo gi Fredrick Okango abende jasiasa nogombaka hello kwith marazimio la umoja wa Kenya Alliance mukuongo magito weche Ringre mamoka parko da boro gol eliete mashaka hola Kilifi kama jo Kristo osebedo kayo do puonj mar din matweo nyaka tho kido cholo kwan ringre duto nyaka 39. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month ya salary yake. Pinyo wacho ni kod chendo maneno ni jotijo gola tamala dek marosachgi mar siragulu mar gedo mar udi manego gi ogonyore pachuka. Kelvin Kiptum jaloch mwe kinda mar London Marathon banketo record manyien kakidieny mar wakini okaw gi Sifan Hassan mar Ethiopia. Haro Kenya nyakora mgajuang chendo ni maratile wantere gi Elizabeth Tieno maloko na weche gi nyinga Lydia Okedo. Bethuno matudi kod walai marote machoke na ria deka uchano no kabinde wantere mbui Ramogi TV wantere Facebook kanyo Twitter gi YouTube nyiswa pachi kotenda gi magi mwaikoni odia makawuono lai henario adek auchiel no machigi maromo ringre ji parko da boro oyude kawuono egweng mashaka hola e county ma Kilifi makoro kelo kwan ringre mosa yudi nyaka 39 chakre nyocha obila chak nonro mano mar manyo joma diponi osetho kalore kod tweyo mano oketgigo kod jadolo makoch Paul Mackenzie Nthenge familia mar joma manyo wedegi magiparo ni ne jodolo makoch no wuondo koro kwayo pinyo wacho mondo mi oketa mahine golo ringre joma no osetho moiki unjo geresa joma pod ngima riwruok makedo ne ratich oganda Haki Africa bende okwa pinyo wacho mondo mi kika chakumo jomores ni mar ma miyo jop ma pokore siluoro kendo giringo gilal e bunge. Nilikuja hapa jana kutafuta sister yangu na watoto wake wawili. Ombi langu ingekuwa wafu wale washakufa wasitafutwe kwanza. Kozi wale wako pale. Watafute wale watu wazima wale bado wanakimbia ama wamefungiwa. Kozi hiyo kikundi nasikia iko kikundi mbili. Kuna wale wazima wanataka kutoroka na kuna wale wazima wanawaambia nyinyi lazima mkufe. Individuals who have been indoctrinated by this ideology are totally refusing to be rescued. Today we just had a lady who was brought in by the police. We tried to administer first aid, but he completely refused. You could see the body is weak, but he refused to open his mouth even as we were trying, to put some water on the lips and, a few sips of water. We are appealing to the government. The rescue mission requires urgent beefing up so that we can get more officers to go inside to get these, victims rescued. The other issue that we need to talk about is the police should treat these as victims and not as criminals. The fact that some of them are being charged, with suicide or attempting to commit suicide is, pushing more and more away from coming forward and surrendering. Kama chielo moko kuom jodole pachoka koro dwaro mondo pinyo wacho tikod ruoge makanise loso chike magwambiro tawo yepo makanisni manyien e pachoka makaluwore gi kit lamo makoch manyocho moche county ma Kilifi e bwoten jodolo kara jadolo Paul Mackenzie haja fo maro juto mondi lero migawo mar arita bende koro golo siem na jogo matawo chendo makanisni e tok chik. Jodolo ma opogore koro dwaro mondo mi pinyo wacho ti kod riwruoge mag kanisa ma opogore mar loso chike mabiro tayo chenro mag yawo kanisni manyien e pacho kae. Ma biro manandalo bang' tho mag jokristo moko mane lamo e kanisa jadolo Paul Mackenzie
ma wachore ni ne chuno jolamo kod tweyo kaka achiel kuom yore mag donjo e polo piach. Ne wakwayo sirikal ni mondo one ka ginyalo tiyo kod riwruoge mag dinde ma opogre molo ahinya korka Ukristo e kind gigiwegi gine ka ginyalo keto riwruok ma en bandera maduong' makelo manono kit dinde ka dinde. Gine ma gibiro duoko penjo ni kanisa no onego yaw, sirikal onego migi license koso kik migi license. Kendo sirikal onego kaw hatua mapiyo ahinya mondo dinde machalo kamagi ok onego bed e piny mantiere. Moko kuom jokristo to koni gin din ma kamago pognegi neno kendo puonj magisebedo ka giyudo mon kod madhi nyime din mar Makenzi. An gi pacha pok anene muma kamondiki ni ng'ato onego bed ni lamo gi riyo kech mondo tho mondo dhi e polo. Muma wacho ni kane jopuonjre nok nyal golo jochiende to kane gipenjo Yesu to Yesu nonyisogi ni nitie jochiende moko migolo mana ka ng'ato lamo gi riyo kech. Koro lamo gi riyo kech en gima konyowa kuom muko godo hingni mapek to ok ni walamo ka wadhi. Ng'ata madwaro weche mag dongruok kendo dhi nyime moluongo ni honni mondo obed motang' ahinya kod kit dinde mosieko kawuono moger alwora mar ng'at achiel. Mage kama chandruok wuokie nikech dinde moger alwora mar ng'at achiel gin gik ma ohobre ombekni kendo gin gi puonj magalagala maonge jok magayogi kendo onge jok ma duoko gi chien. Isemo jokristo mondo kik yie kod puonj duto ma imiyogi kod jodolo ka ikwayogi mondo giwuon bende gisom muma mondo gibedi achiel kod yalo ma imiyogi. Ber kwachopo e rang'iny mwanyalo penjo gik matimore. Wach moro ni an pastor, an prophet, an apostle, ki an bishop, ki an ang'owa, to waluwa ji iyondha tirwako chandruok kod puonj magalagala mokwa penjo. Ok wanyal wito ji, ok wanyal lalo ji ni ji dhi e polo to ng'ama dwa ni mondo idhi e polo no to dong' e piny ka. En mondo onego kuongo tho odhi e polo eka mondo orom ni rangach. To ng'ama dwa wuondi ti tho to en to dong' kongima e piny ka. Mano ng'ama ok nyal konyo. To mane gima tiri lone waneno mnagi ka pok otimore e piny mantiere ni. Omiyo jadolo momoji koro olemo ni ji nyaka thone ma jaote Satan. Migao mar arita e piny Kenya e bwo jatend migao no Kithure Kindiki ogolo lipot ewi tho makoch ma osebedo e dind Paul Makenzi. Lipodno koni kata obedo ni piny Kenya oketo ji thuolo mar lamo, tim ma onesha kaola omiyo koro piny owacho dhi kawo ndamo mager ne jogo ma oyud kod ketho kaachiel kod keto chike matayo lamo e kanisni, moskiti kod kuonde lamo mag din duto e piny Kenya. Kindiki okoni e kinde mag reso ji ma pod timo lamo kono kaachiel kod kunyo bugni ma oyikie dhano. Ochano limo Malindi tich ariyo mar neno ni jo Kenya duto mani lamo e kanisa Makenzi oresi kendo ji ma oyud kod remo e lwetgi okum. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhi mbele nyakoro mga jong jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny owacho geto gero udi makwan Ruto molose kinde lam manobage kanisa mar Friends Quakers Donholm e county ma Nairobi okoni jo Kenya biro gula tamala dek mar osara ne buga gulu mar gedono kama bende koro geto neno ni jotije sirikal ochiwo pok mar tamala dek ka sirikal biro siro pok mano maromo gi mano kuom jatiche ka jatiche pacho ka. Wayudo report makamano kuom jafom marwa Walter Nyambaga. E kinde lam mane obagi kanisa mar Friends Quakers Donholm ma Nairobi, jatend piny William Ruto, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod jotend migepe Musalia Mudavadi ochopo e lamno kendo ni kod ote makende. Ruto otiyo kod thuolono mar keto ayanga ni piny owacho ni kod chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore kama oko ni chenro nitiere ne jok mabiro sola tamalo mar osachgi ni gibiro yudo bugo mar tamala dek mowuok kuom jogo ma ondikogi. Jotend sirikal bende ne okowe chien e chenro makamano. Tuko na housing fund ambayo tunataka kila Mkenya a contribute pesa kidogo, 3% of your income, 3% of your salary. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi. Kila mfanyikazi ambaye anaweka 3%, sheria itamlazimisha yule muajiri wake pia na yeye aweke 3%. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing,
na sisi kama serikali tutampatia 3% every month. Ruto okoni mabiro chiwo thuolo ne jok modak e ute mawethweth mondo koro yudo thuolo ne ute malong'o kuom thuolo mar higni 15 ka gichulo mana kind siling 4,000 kod siling 6,000 dwe ka dwe. Kila mwaka tunataka tuone kama inawezekana tujenge nyumba 1,100. Tumesema hizo nyumba ambazo tunajenga ni nyumba ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa shilingi 4,000, shilingi 6,000, shilingi 10,000 kila mwezi, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba iwe ndio nyumba yake. Ruto kata kamano chayo kweth magazimio mosebedo kaketo piny owacho tesre ni mondo miye thuolo mar tego chumi ka okoni ng'anyo mag diedo sovrewich ok nyal konyo Kenya. Dawa ya kupunguza gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula ni kwenda shambani, mbegu, mbolea, tulime, tuzalishe chakula. Hiyo ndio mpango. Hii ya sufuria kwa kichwa na maandamano haiwezi hata punguza chochote. I promise you. Jatend piny bende okondi bech mokwon oselwar piny nyaka shillings 150 kendo osingo ni kapok odeko to gibiro medo timo duto mar neno ni bech mwandu mamoko ofungore ne jopiny. Let nobody try to distract the president's focus. Let him implement his program, work on resuscitating the economy, and let us not work on other people's emergencies. Unaweza kupata unga sasa imefika 155, 159. Na hiyo ni kazi kidogo nimefanya na akili, hakuna pesa nimeweka ndani. Akili tu peke yake. Ninyi mnanielewa? Sisi husema Nairobi hakuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mkikuyu, hakuna ubao ya Mjaluo tofauti na ya Mkamba. Mtakubali kugawanyishwa? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chala ni peka mar chudo magosara imoko kuom counties pod medo kelo wichbar ne tend loch gwenge. Jatend migao mathieth county ma Kisumu Gregory Ganda wacho ni county ma Kisumu en achiel kuom counties mantiere kod kwan mamalo mag jogo machamo sara. Man kaluwore gi bedo ni en achiel kuom counties maideo kaka mago mantiere bombe madito ma Thurka. Ganda loso ka jotelo mamoko to seyo od bura mar Senate kod piny owacho mamalo ewi midhiero mokwako tend counties ma Thurka. Deko chopo menda ne loch gwenge ma Thurka osebedo kanyuolo paro mopogore opogore. Ma osemiyo moko kuom counties ma pachoka bedo kod ng'ikruok ahinya te sekta mar thieth. County ma lakteche mage osebedo kabago ng'anyo nikech onge mar osara, koro wacho ni pek ma county no oseyudo en bedo ni omenda mathoth madonjone gi dhie chudo mag osara ma jotich kendo weya guchgi nono. Jatend migao mathieth county ma Kisumu Gregory Ganda kata kamano koni gin kod geno ni chudo biro chopo ne lakteche juma manyien. The biggest thing about Kisumu is that we have a very huge wage bill. Kisumu County Referral, Ramogi Odinga Teaching Referral Hospital's wage bill is equal to the wage bill of a whole county. I think Kisumu County paid constantly salaries on time. This probably is the first time when they have gotten 2 months of waiting, because we get a loan that is able to pay for our salaries 1 month extra. Jakom weche magomenda riwruok governors mapacho ka Fernandes Baraza oseo od bura mar Senate kuom rem kadho chike machwalo omenda e counties sama winjore gino mowacho ni osebedo kathiro dongruok e kor gwenge mapacho ka. The work of Senate is to protect devolution. I'm very surprised all the senators of Kenya Kwanza voted against 407 billion shillings ambayo ni pesa itakuja kufanikisha maendeleo katusi. Moko kuom jotelo e county Manyamira bende ocholo duondgi e wachni kotelne gi seneta Manyamira Eric Okongo mogeni mabendo seo senators mag duond bura mar UDA kuom pingo paro mano mar medo menda e counties ma Thurka. Itakuwaje unapeana umuhimu kwa kuajiri ma cabinet administrative secretaries 50, lakini utaki kutoa pesa ije kupea wananchi madawa mashinani? Jameni, clinical officers, doctors wameshatoa ilani ya kufanya mgomo. Kwa hivyo tunaambia watu wetu, mkiona watu wamegoma, shida sio kwetu, shida ni kwa serikali na maseneta wa UDA ambao wamekataa
kwamba hawataki kusupport devolution. Korka kore mane en governor machon ma county ma Kakamega Wycliffe Oparanya tose opinyo wacho kuom rem siro dongruok mag kor gwenge. Unajua hao wengine waliingia kwa ofisi na wajui mambo ya management ya serikali. Tuliweka manamba kwa ofisi. Najua kuweka kwa manamba kwa ofisi hawajui kazi yao. Ndio kwa sababu mnaona hizi shida zote. Hata wafanyakazi wa serikali tangu tupate uhuru saa hii ndio hawajapata mshahara. Wale wafanyakazi wachache wamepata. Yuak makamaket gimar jatendun bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mabene wacho ni piny owacho pok onyiso yie margi e siro tend kor gwenge kama en achiel kuom gigo mowacho ni thiro chike matao piny Kenya. Hii serikali they don't believe in devolution. They don't. Na sababu ni kwamba ile katiba ilileta devolution, ungatuzi ni katiba ya 2010. Walioko mamlakani saa hii walipinga hiyo katiba. Nataka niwakumbushe walipinga kabisa. Kwa hivyo hataki kusikia gavana wa Vinya amekusanya pesa zake na analipa mshahara wake. They are actually salivating for that money if only it can go to the national government. Kwa hivyo we will keep on telling them. Kora mugajwang kwadhi mbele wadoni jogo makedo na tero mago ganda e county ma Homa Bay korodwane tim nonro matut ewi wach mar gedo marapaya mano awuok otieno Barsango nyaka Sofia be ma Homa Bay ma gedo mare otim gi migepe ariyo mopogore mag piny owacho kaka jafwamb weche maro ma county ma Homa Bay Ali Abich lerono apaya no noger ma otieki gi sirikand county no to kata kamano migawo mar kura omake kendo sani gere manyien. Apaya no mawuok Kotino bato dhi Sango machwe nyaka kar dak ma Sofia e boma ma Homa Bay en achiel kuma peni ma opogore manochake gi sirikand county ma Homa Bay mane dhi muonyo omenda milion 9.2 ward no te e bwo chenro mar dongruok e wards mantie county no ma ong'ere ne ward based projects. Gedo mar apaya no ne otim gi piny owacho ma Homa Bay dwe mokalo ma otieki to sani koro gedo mare ochakore kendo manyien gi migawo mochune gedo mag apeni e bombe Kenya Urban Roads Authority kora ka gigolo oko mar mane sirikand county otiyogo e loso apaya no. Ndara ni nyiche kolose gi the county government ma Homa Bay to a listing under the Roads Act wadwa ng'eyo whether ndara ni o belong to kura Kenya Urban Roads Authority. To kane ging'eyo ni this road was supposed to be constructed tarik adima ne tenders obed advertised to joma nobedo bidded for those tenders to then project management committee in terms of public participation mano endo nokoket in place momiyo jopiny koro sani ndi waneno duplication of duties ma whereby contractor tiyo kendo obiro golo mara mano seti ma value for money ok dhine. Jogo makedo ne ratiro mag oganda e county ma Homa Bay sayo kora kuom chako kendo gedo mar apaya no mane osetieki gi sirikand county ka giwacho ni mana achiel kuom yore ma pesa jopiny lalgo e yo ma ok owinjore. Kura nomi tenda mar ndara 10 km within the town to nitie ndara manyicho nego losi mangata kidhi kanye biro yudo beacons kano keti. Ndara mawuok Sofia kochomo kona Mbaya nyaka Pedo Health Center. Nyaka sani pok wang'e gimomiyo owe ndara. Sani dwa nochul contractor ni. Ere kaka an japiny adhi neno value for money kaka japiny. Idwa chule ni utiyo nang'o. Kendo dwaro margi en mondo tim nonro e kit kaka timo gedo mag apeni mopogore pachoka gi migepe mag piny owacho. Kendo maendi onego dhi directly to Nancy Gadhungu, who is the Auditor General, or count a check on projects of roads in the Republic of Kenya, not only in Homa Bay. Wantie give this problem because it is duplication of work. Iyudo ka kura otengo barabara ma county government okero kura biro to golo and then some characters chamo pesa of the taxpayers. We won't allow this. Jatend migawo ma ochune gedo mag apeni e county ma Homa Bay Danish Onyango okoni tudruok makare ne okobedo e kindgi kod migawo mar kura kapok ne chako gedo mar apaya no ka okoni gibiro dhi nyime kotimo gedo mag apeni mamoko e wuodo no to mano koro giwe lwet migawo no kata odok ni pesa ma jopiny to ne osetiye. County government mar Homa Bay through this department of roads nyose yawe manose gravel manyose
loso drainage works mare maber. To wayudo ka jokura be obiro dwaro keto lam. Ne ok obedo maber nikech de wang'e ni ne gibiro loso barabara no. Gidwa keto lam dino kwa gravel, dino kwa keto mara e yorno. Be dino kwa tie yorno. Pesa no de wakao keto kama chielo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Daka pago chiko nyakoro mgajuang bang sa chiel mamidhiambo chendo enda tilero komano kumedo kete mana kera Ramogi TV wadhi mbele gi weche go manyien kunyisika chane miwa pachi kotendo gi magi mwai kunie lai marote machoka rio adik au chena no kabende wantiri mbui kanya no ka utio sako donjo kang na som matin kapok wadhi yueyo antifikol Juma wacho kanyo ni embe ntire kodwa chendo ni kendo gimo wuoro to ena wach tho mar jodlemo makilifi wacho ni jo maluwa wach Nyasaye yorkia malongo kuma kendo wacho kanyo ni jomaluo wach Nyasaye e yor kia jogo bende owito ngima gi gwenge makilifi kuom jalo moloko wach Nyasaye yo mare wuon Nyasaye mondo ya wang jo Kristo mondo wange yo adier mar Nyasaye mano kanyo otema kuma antifikol Juma kata no ka olunga houma wacho ni entire sindo gimoma kodhoge en ni kamodhi ude mogo mar siling 150 majatan piny Kenya William Ruto sebedo kawacho openjo ni to en kanye nikech en to sindo mwalo kono to wacho no ng'iew mogo e nengo mar siling 230 kaita neno ka Elvis Marosogo beno wacho ni ntiere kodwa e chendo Sara Singa kantiere Umoja TV Ramogi TV ler e omakare kaina no were Willis wacho kanyo ni en bende entiere kata kamano gi omako dhoge en Dina mabende koro ganda thoe kich heka gine polo Sharon Obonyo mar Kanyadoto wacho kanyo no ne Ramogi TV yo makare gin kanyo gi jaduong Obonyo nyawadi mano wuode Kanyadoto med ote mar nyakona magajuang wayo matin to kwaduogo prontiere kod weche mathoth e chendo ne ma en ratil Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Jumapili. What? Sani okensa madondo iwiche manono. Chaklemo. Tielo mar ariyo mar osekethore. Kik bai. No! Adwa rakra go 1-on-1 sani. Kochakore saa 2:15 otieno. Obigo boto. Okaw sufrieji ni mano weba. Mana e Winam Cinema. Tina. Kikiywa kama jaherana. Ininge maber ni ano kadwa gane nikiywa. Kitimbri kama yakmora kata matin chungwa. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Machini keno nyakora mgajuang e chendo maratil wadhi mbele gi weche manyien johala matindo e kaunti ya Migori ma idare gi ngapaya mayande gi time ohala dwaro mondo piny owacho mar kaunti no omigi kuonde mamoko ma ginyalo time ohala. Jafo moro ma Migori Jo Juma nigi ler mathoth. Kalore kod masirano mar apaya mane otimore tarik 8 mar higani e chumbu ma Migori mabende ne oweyo ka kwan ji maromo 11 owito ngimagi. Piny owacho mar kaunti ma Migori osekawo okang' mar golo oko johala matindo ma osebedo katimo ohala e ginga paya. Wan kaka sirikal wabiro keto chenro mondo wae barabara. Ka wakwayi ni ae barabara ok ni ok wadwari waheri. To kata ka wabiro chwanyi kwagole gi thuon wayie ni mondo wachwanyi tibed mangima mondo bimi wathuolo wakwayi go ng'uono dwe manyien. Johala matindo maende timo ohala e ginga paya e chuny boma ni ma Migori to wenye machiegni kod olalo no ma Migori gin mokum johala go
mabende koro osegol e kuondegi mag ohala. Jotend johala matindo e kaunti ma Migori ka otelnegi kod jakom margi Joel Obino orwako okang' machal kod mae. Kata kamano, dwaro margi en ni piny owacho mar kaunti ma Migori koro mi johalagi kamachielo ma ginyatimo ohala. Wayie mondo jomoko andigi olal to nikech jowa nogolo ji ka ok giketo mpangilio malong'o. Magi ne wa propose ne mondo gikaw ji gikete soko mjinga, jomoko bende gitere namba mondo udi manogere namba kuonde monego ji loke ka gimuk oko. Main road highway ni culvert, within the culvert kik yiene ng'ata bedie kata oketo bao obed to culvert. Gidwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori koro rugedo mag chirnigo mabende nyaka sani koro pok orumo ma oting'o chirono Masuna Marindi magedo mare koro pod dhi nyime. Pod wan gi tabu nikech the main Marindi market is not yet completed. Soko mjinga be pok agikawo mondo mi gikete kaka wadware. To jo pi be kunyo pi, to jo energy be keto ang'owa, keto stima, to jo barabara be timo ang'owa, be po wang'ayo. Ma kotiek chiro ni to obedo chiro man kod nengo, obedo chiro makonyo jogo mogernegi. Ok chiro ma yawo gokinyi to sa 11 oselor nang'o nikech onge ang'owa, onge light. Bende komachielo johala matindo gi ywak ni thoth chiro bende ogere kaunti ma Migori pok obedo kod lwasi makare. Chiri manegero ma the whole county waneno kok beyo. Rongo che maneno kanti improvement e chiro to gi stage, lakini Migori nicho wan gi market maber kabisa man very viable number junction. To dhi maber to problem ni gate songe tabe poko ketnegi to gi security order no dignegi watchman. Chichni mwagero sani going forward, chichni man kod major amenities, major facilities maja wala dwaro. Ko wadmo dwaro create conducive atmosphere. Johala matindo gi ywak ni kisebedo ka gigolo suru mathoth ne piny owacho. Kata kamano ok osedew gi yo makare ka dwaro margi en ni piny owacho ket lwasi makare mar timo ohala. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kamachielo manen jalar kom matenda piny Kenya yiero mokalo Ruben Kigame ojiwo jo Kenya mondo mi onyuak lwedo e chenro mar pidho yien kaka yore lwasi kod alwora e pacho ka. Kigame ma oloso Nairobi kano yuore chenro mar pidho yien kanyakla kod jokanyo mag riwruok makedo ne ji mane gi ng'ol mar neno okone en ting' mar jo Kenya kaja Kenya komondo miyo kony chope kare dwaro mar neno ni piny Kenya omedo kwan yien ma ok tin ne bilion 15 ma yande sirikal olando. Ne gipidho yiende ma kwan gi ok tin ne 1,000 e chenro no. Agenda 4 of the Sustainable Development Goals say leave no one behind, and what we've done here today is a demonstration that persons with disabilities can plant trees, from kids to every one of us. The Blind Go Green is only but the beginning of this initiative. We are very, very excited to see the inclusive part of climate change intervention being started right here at the Kenya Society for the Blind. We want to thank the government for insisting that planting trees becomes a priority, and for that we actually congratulate His Excellency President William Ruto. And we want to say this, that as persons living with disability, we are part and parcel of building Kenya. Tunajenga Kenya pamoja. Na this is only the beginning. We're going to go around the country. We'll start next in Uasin Gishu. We'll go to Vihiga, where I come from, and we'll go to Marakwet. We will go to different parts of this country to ensure that our country is green. So for each one of us, if we follow to say if you have a quarter of an acre, then you should have 8 trees, 1/8 of an acre, 8 trees, a quarter, 16, just like that. Then even within the concrete, as we plan our houses, we must leave room for planting trees in our compounds. Kora mga juang piny owacho ma Amerika odaro jotije mage matie mbetre margi boma Khartoum e piny Sudan kaluwore gi liet mar lweny makoro kwako pinyno. Jatend Amerika Joe Biden nogolo chik mondo mi jotijego odare e bomano mondo mi res ngimagi. Ote mar Biden noyango ni Amerika otudore gi pinje kaka Ethiopia, Djibouti kod Saudi Arabia e chwalo chenrono mar daro ji. وأيضا من يرغب في
Pau tu Kenya korom gajuang Kelvin Kiptum jaloch ng'we kinda mar London Marathon bang' tieke thuolo mokwongo kendo woyo rekod mar London. Kiptum noringo kuom seche 2